Kadhi nyime jakom aguch omenda mar somo mar NG-CDF e kar chieng' od bura ma Ugunja, Bernard Omolo, oyango ni jopuonjre mohelufu 5,000 oyudo kony kowuok e aguch CDF e kar chieng' od bura ma Ugunja ka omenda mar Sh41M otigo e chulo omenda mar somo ne jopuonjre mag skunde sekondar, kuonde tiegruok kaachiel gi mago manie mbalariany mopogore opogore. Ne oloso apisi mar CDF ma Ugunja e kinde mane gichiwo omenda mar Sh13 ne jopuonjre mar Sh449. Jakom komiti marango weche basari kar chieng' od burano Milton Ndaya wacho ni 83% ma jopuonjre manoro kwayo noyudo omendago ka jopuonjre man kod ng'ol ne omi thuolo mokwongo mar yudo omendago. Meneja mar kar chieng' od burano Esther Angolo opuoyo jo od bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kuom keto sinani neno ni chenro mag somo ok obedo kod ng'ikruok. And special schools was released on 23rd February 2024. And the total amount disbursed at that time was about 28 million. For our colleges and universities, we are today disbursing to a total number of applicants 1,742 students. We are disbursing about 13 million. This time we have the highest number of beneficiaries. You've heard it is 83%. And this is a record year. It has not been so. This is because of the increment in the allocation that we received this year. There are special needs students who received, all of them, that is what we mean by 100%, all of them received the bursary. Last time we had a number of 140 students benefiting from this NG-CDF, and we got 700,000 Kenya shillings, and we were very grateful for the support that they are offering to our students. Apart from only supporting us in terms of students, they are also helping us in terms of infrastructure, whereby they help us to fence our institution with the barbed wires, and it was very great.